Kendo nyakwar mga juang chendo en ramany piny wadhi mbele gi miweche manyien. Ji abich owito ngimagi ka moko abich oyudo hinyruok e monj mag mahundu e gwenge ma Elwak mayudre kaunti ma Mandera. Kaluwore kod jatend migawo mar weche arita Kithure Kindiki, Mirutu Muthedhi kod jonjore ne oket kuom ngamia manomuoch ondamo 100 kowuok e boma ma Mandera. Omedo ni monj ma kamano bende notimore machiegni gi tesend obila ka koro nonro dhi nyime kono. Hapa watu wanakuja kusanyika kuangalia kazi, kungoja kazi. Sasa katika ile harakati ya usubuhi tumesikia mlipuko kubwa. Kapiga watu wataka kufa, wengine kaumia. Watu wengi sana wameumia. We need to be more vigilant, especially when it is raining like it is raining now and there is a lot of bush cover, there is a lot of water. It is usually a time when violent extremist groups are mobile. It's a time when they use opportunities like this to take cover and cause havoc in our areas.